E wi 1 nyaka 10. 1 nyaka 10, marks adi manyalo miyo counties kata success mar devolution? Devolution. Tapana nyalo miyo gi 4. Nikech ang'o? Kata 3.5. Gima miyo anyalo miyo kamano en achiel kuom weche ma jowetega osewacho. En ni ing'iyo ni to ang'o ma wase achieve, to ang'o ma devolution ne dwaro. Ang'o ma nomiyo wabiro gi devolution? Achiel kuom gima nomiyo devolution obiro en ni mondo resources kata mwandu mag piny Kenya ne ochop ne jopiny. Ma jopiny ok obiro go chong gi ne national government mar Moi malo ka. Mano sama ne Moi nie telo to gi Kibaki kata sirikende mane osetelo. Nikech ni neno ka ne wan gima ne wan gima niluongo ni marginalization. Ma ka oganda moro kata bath piny moro ok otenore gi sirikal manie telo, tiyudo ka wabedo gi miluongo ni skewed development kata marginalization. Nitiere gwenge ma nyaka sani inyalo paro Turkana kocha ka lam no odonje bang' devolution ni to ne en mor malich e mikalo. Iyudo ka nitiere kuonde moko ma samoro ndere kata gige weche mag skul gi weche mag thieth gi. Nitie jok ma ka biro Kenya kata biro Nairobi to iwinjo kowacho ni obiro Kenya. Koro nitiere jok mane obedo neglected for a very long time. Koro mae ne devolution paro nobiro ni kata odoko ni ok ogendini te kata regions te manyalo bedo ni support piny owacho, to kokalo kuom chik pod resources kata mwandu mar Kenya inyalo pogi e yo mowinjore mondo mi mwandu gi odhi. Mano en okang' mokwongo mano omiyo jo Kenya ne dwaro devolution. Mar ariyo, kidwa ng'iyo to devolution ni osetiyo kata pod ok otiyo, ting'iyo ni functions mane obedo devolved gi itayo gi e yo machalo nade. Kae ting'iyo jok matayo kata jok ma devolution gi obiro e lwetgi. Victor, ka sama ne wadhi e yiero mar 2013 to jomoko ne ok ong'eyo ni kom governor ni ne mitie machalo nade. Omiyo kata mbi ne tin, iyudo ka jok thoth ji mang'eny nodhi e Senate. Jomoko noluor ni adhi dok e gweng' to ng'iyo dak Karen Nairobi. Adhi dok e gweng'. Omiyo thoth Mane jogi omiyo kata mana jomoko mane sine achiwo ranyisi kuomgi nochako gi kom mar Senate Komondi. Koro nochako gi Gipimo. Ka ma gipimo. gipimo. Koro ka gineno budget madhi kocha, to ka ging'iyo kit yeko madhi nyime e counties, ma ka sama giluongo governors to giyudo ni governors yako milion 3, kare gini nyalore. To kwalore. Governor yako bilion 3 tidhi ga adhiya. Kare budget maduong' kama ema ne lweti. Kaeto koro senators gi milumbgi nochako dhi e gombo kom governor. Ng'i kuom ranyisi, governors 3 ma wan godo kaluo sani, wan ga 4, to 3 kuomgi ne pioneer senators. Professor Nyang' Nyong'o nochako gi kanye? Senator. Senator. Owinjo ka kucho mit koso ok mit? Ma giko nodhiye. Ochilo Ayako obedo senator Migori. Ochamo ochwado tam achiel. To kata sama obedo senator ni milumbe ne ni komane. Kom mar governor. Ne ni kom governor. Orengo governor. Orengo governor. Achieng'. Ochamo 2 terms. Kaeto oyudo ka kare kom governor cha mitie moloyo. Koro kama wan godo duoki ni kaka wayudo governors ki. Mae kama problem ti. Wan gi governors ok Kenya ka kende, ok Kaluo kende, to Kenya mangima ma gin josiasa mabeyo. To ok gin jotelo mabeyo. Ka ang' wawacho negi Gikia kama, rito mwandu jopiny. Gikia rito mwandu. Jogi ne ber e siasa. Jogi ne ber e kedo gi Kibaki. Jogi ne ber e kedo gi Moi. Moi. Jogi ber e kedo gi William. Lakini ka koro gike rito mwandu to gikia. Mae kama wantie. To Victor, kapok adhi matut e wachno, ng'i ni ka nitiere gima anyalo wacho notimore maber e county gi, to en chuogo tije e kor gwenge. Mano to koro ok odewo ng'ama omi koda gavana odhi omiyo yuore kod odhi omiyo ng'ama chalo nade. Ka ng'ano ne en ja county no, to samoro mano e gima wanyalo kwano. To gi gima Jay wacho, ni omenda ma samoro koro bet ni e ofuko ji e kor gwenge, kata odoko ni en e ofuku joma tin. Nikech samoro iyudo ka center moro mane otho machalo Rodi Kopany kacha, samoro inyalo yude Make mana kanyo. Tinende ka ineno tipo mari achiel kachiel.